Linda ground under party leader Oburu Odinga to kodu chair lady Gladys Wanga national. His Excellency the Governor of Homa Bay. Mondo jo obedi Linda ground. Linda ground okinyal wacho ni Linda inchi. Linda inchi ni police. Linda ground, not Linda inchi. Linda inchi owenu bila. Bila ma Linda jo piny. Omiyo ne watero nigi kacha ing'eni ragumo kanyo kare dwi chairman. Kanyo pok ODM odonje very strongly. Kugisebedo ka giyiero ja independent. Koro ne wadwaro ni jo chama mondo donj kanyo ma Gladys nobiro gi force kendo crowd mana yudo ragumo en crowd mana obwoga. Ne kara gisebedo ka gilak gimiluongo no information mar chama. Kendo jo chama ne en kacha beyond repair. Omiyo ne wachwake kabisa kendo Gladys notimo gima wonderful. Kendo nooro nyaka apology mar party leader wa Dr. Oburu Odinga a presidential material kaluwore gi structure mar ODM. Mokelo ni apology mano gonyo dhano nochiemo maber ahinya. Nogonyo ji te. Mano high excellence wago ne kamano. Pesa no wuotho. Ni ji nyaka chiem. Delegates ne nyaka chiem. Yes. Kiseneno mama Gladys no mano mama. Mama ong'eyo ni nyithindo kobiro kamoro nyaka modh pi. Ji no modho pi. Kendo wago ne diwiero kamano kuom organizer such a rally. Wadwa no chako los moro kendo chiga. Mondo kendo wadwa wuog jopiny. Linda ground. Not Linda wananchi. Linda wananchi to mano bila matimo. Iwacho gimoro ni gimomiyo ne utero rally kachacha nikech kachacha osebed ka ja independent mitero. Mano wacho ni mana achiel kuom gimomiyo ne utero rally kacha. Wajo gine chamo osebedo ka week. Nugo kiyiero mjumbe ma independent. Nyiso ni chama week kanyo. Koro ne wadwa na duo ter chama mondo Gladys Wanga odhi gibed jo Linda, gibed jo ODM. Kendo registered members mang'eny. Independent ok en chama. Independent is an individual. An individual okinyal bargain go nationally. Nyaki bargain gi chama, registered voters, members of MCAs, members of National Assembly, senators and governors. Emi bargain go nationally. You don't bargain with the independent. Koro independent en ok en chama. En ng'ato ki en gu followers mohere. Koro ne nyak water grassroots support kacha. Buneno ka reaction no ne positive. It was the best. Emomiyo nineno ka crowd no malo. And they kara gisebedo ka gilak information mar ODM. Pok rallies pok oko kanyo. Koro gima nja dwi chairman otimo kaka candidate 2027. He did a very wonderful thing. Kendo luongo Gladys wan kaka jo chama wadwa twar kanyo kwarwa ko orange. Noloso gicha very nicely. Mulagi moro matin bende nyocha kacha no